Oyaore nya kwa Ramogi kamora mora ma intiro kinyi ma chielo tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2023. Warwakeni machiegni cheno ma kaka wanene kaka pile cheno bende kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani kaka janeno kendo jawinjo marwa. Kawuono waikoni mathoth ka kawuono bedo odiochieng' ma okwongo ma bende jopuonjre duto mag klas 8 gi grade 6 timo penj margi, penj mar KPSEA kaachiel kod KCPE. Kokalo kuom chenro ma kaka wanene wakwayo ne jopuonjre hawi maber sama gichako penj margi okinyi mano ma kawuono. Machiegni an iluonga ni Victor Tino Makajuma. Kaka pile an kod yawuot luo ariyo ma wigi timo jere ma bende biro konyowa fuono mokuom weche ma bende kawuono waikoni. Yien amna kawo thuolo mar kende mar rwako wuod mwalimu mano sine je ibonyo. Oyaore bioje. Okong'eyo ni kawuono biro ng'iso gima notimore Siaya ma ji penja mang'eny no. Siaya weche ng'eny. Ok mana manotimore ndalo cha kata sani bende pod timore. Kanye neno weche manyien e juma mokalo. Siaya nyodwa mienje ahinya moloyo kuonde mamoko. So weche pod timore Siaya. Pokorumo. Kamano. Erokamano ahinya. Ami thuolo mar moso ji kwa Ramogi. Erokamano VOJ mokwongo mana kama ikete godo no en kwayo mara mar hawi maber na nyithindo duto madhi timo penj mar klas 8 to gi mano mar grade 6 KCPE to gi KPSEA. To gik bende gonero kamano jonyuol gi to gi jopuonj mosebedo ka ikogi momiyo koro gichope okang' ma koro gidhi time penjni. Mahinya to sikunde moko kiyie na to akwane mna matin. Bondo Primary School kuma nasome tindi luongo ni Bondo Township. Gobei Primary School mani e gweng'wa, Baropuk Primary School ma bende ni e gweng'wa, Siage bende nitie machiegni kanyo. To gi Nguka Primary School tiere padri makuru luongo ni Captain Evans. Bende okona ni gin kanye gitimo alam mar dedicate nyithindo to nyagi pidho yien. Magibo nyithindo go bro paro godo ni chieng' mane gichako penj ne gipidho yien. So en kwayo na mar hawi maber to gi sikunde duto manitie Kenya ka nyithindo duto. Gima wawacho pile en ni penj ni duoko mare ok en giko mar ngima. Duoko mare ok onyiso ni mano e kaminyalo. Ma en mondo temi mondo ng'e ni to ang'o minyalo timo to ang'o mok inyal timo. Toke kanyo nitiere gigo mang'eny, nafas nitie malach ma pod ibro dhi mbele, pod ibro medori. So kijanyuol to ka nyathi ok otimo kaka ne idwaro to kik ikaw ne ni koro nyathini idwa luonge nyinge. To kata ka nyathi bende otimo maber kaka janyuol bende kik igo kore ahinya, mor to ber. To kik igo kore ahinya nikech pod odongo ndamo malach nyalo donje wiye. Wich nyalo wil. Kamano. Erokamano nya Fred. Oyaore nya Victor. Erokamano. Ka ukuchuni to kilose. Wach mar piny ochunowa. Omiyo nyaka walose. Erokamano Victor. Erokamano. Yie mondo ariwra gi nyawadwa Senior J mondo mi an bende kaka governor. Ariwra gi governors wetega mamoko. Mondo mi ako hawi maber ne nyithindwa duto tema timo penj machakore okinyi makawuono. En ok en gima yot mondo mi jonyuol, jopuonj gi nyithindo te tich matek magiseketie makoro ogika magitime penj makawuono ne. Aparo ni odo mana kwayo ne gi hawi maber mondo mi ruoth otelnegi e kinde ni mag penj. Kendo akwayo bende jonyuol kata gi nyithindo sama kamae wacho ni nyithindo ng'ao. Koro ka nyithindo tiko penj to samoro gidok mana dala. Sani en samoro kik wabeti gi mor ahinya nyaka chopa penj room mondo mi kik wabeti gik machalo kaka manyo waneno manotimore e hoho mar okak ka iwacho ga ni wendo ng'ao. To sama nyithindo timo gik makamagi bende ma jachien jarire. Koro mondo mi nyathi kotiko penj to doka dalo yweyo kendo kinyo chako duogo oyweyo mana kamano. Kok kamano to ambe kiyie na tanyalo kwane sikunde 2-3 moko. Mantiere gweng'wa kachako gi Mogongo Primary School, Misambi Primary School, kaeto abiro nyaka Othoro Primary School, Kotie Nditi School, Maradega, Gotateng Primary School, Kilusi, gi sikunde mamoko te mantiere machiegni Orera, aparo ni gi sikunde te Victor, Kenya mangima kata Kaluo mangima kama nyithindo timie penjo kinyi ni makawuono. Erokamano. Nyakura Ramogi ma en mana okang' mar ngima ne jopuonjre madhi timo penj kawuono. Ang'eyo ni thoth gi sani koro gidich ogiwinjwa
mak mane wamedo kwayo jonyuol gi joma nitiere gwenge ma sikunde gi alworo wane kaka wanyalo miyo gi lwasi maber mondo mi gitim penj. En man ndalo adek, chieng' tich adek gise mana lung'e. Koro wamedo kwayo chife, jolup gi ng'ata mong'eyo ni weche mag somo ema yawo penj. Miuru nyithindo lwasi maber, gitim penj nyaka gitiek penj. Kata bang' tieko penj pod gin mana nyithindo, wane kaka wanyalo tayo gi mondo kik gilwar e obadho mar penj. Penj sani koro mer jachien kuombo kendo nyalo yudho gi sa asaya kaluwore koda weche mochido ma samoro timore nikech wadich kod ngimagi kawuono kod ngimagi ma kiny akor Mgajwang'. Bang' kinde mano kende wadamoke amoka ni mar ma e kaka wanene kosen gi wach mwalimu. Nyoro nye nitie marathon Nairobi ka to nyoka nene friend. Manyo dhi to gimanyote. Nyang temo manye marathon kanyo. Nye nitie boma ka to noka nene. Marathon nawe ne ji ariyo. Iluongo no minde achiel ming'eyo ni wod Kisumu nyalo nyaka Okoth Kawambura mano kachiel kod Otieno Zoezi Maisha kende Otieno Geda gine mana wawene gi weche mag marathon gi ng'wech. Victor, gima nyomiyo ok adhi e marathon en ni an aringo ng'we matindo iluongo ni short races aputh njiri Victor, kapok iloko to nikech intiere ote ma an godo ka ber mondo mi achiw ote mapiyo piyo. Jaduong' Sam Odero kod Onyato kata mong'ere ni Jombo kata gi nying mar ongere kantiere Karota gikona ni mondo mi adhirnu mos makende mae simo manyo gigoyo na nyoro godhiambo kachiel gi jaduong' Joseph Ogeta men wuonwa kendo gikoni mondo mi ami senior J mos mang'eny ni kaka ilidho wach kaka ikelo mulo jodonga ahinya wiye wil gi gima nyoko mora achiel kielo yiena mondo mi awach Victor nikech ma en gima mulo jowa wach madhi nyime sani mabende chien kacha nyawa mulie matin mara muko ute Victor nchane wawuoye wach mane timore Athi River kocha to kende juma mokalo ni nyowa neno wach ma siem manyogol e wach mara Kirima kata loma wachore ni lop Kirima Njiru Choka kod Mihango mabende tumo dinguta wala matin to wang'eyo ni kuondege gin kuonde ma jo odake jo Kenya bende modak kuondego to Victor kiweyo mae kende bende nitiere weche maliekore ni kata mana Machakos country bus ka bende awinjo kituomo gokinyi lob ng'ato nitiere bende kama nyo mbaka nogore nyoro godhiambo to kipogori gi maticha kichikuri nyaka ni kare kata mana chiro ma Kibuye kech wang'e ni jo Kibuye gin joma winjo kaka wanene mathoth masani redicho yawo ni nyaka lop Kibuye bende ng'ato dhi wuokie gi wang' matek ni lono lope to gi lope mamoko kora paro ni en mbaka ma wabiro yudo thuolo mana makende mondo wawachi en to Kenya ka kamose gikeni kare chalo gima waonge piny we don't have a country igeni wach ni Machakos country bus ni nitie lop ng'ato kwendo en gima osegabede en mna ni nitie ndalo mochier to gi ndalo mok wache bro buogi ndalo manen jatend migao mar weche mag lo Farida Karonei mabende ne jatendwa ka ndalo moko ne gonwa mbaka ni Central Police Station ma Nairobi kani mano bende mna ng'ato nigi title mare mok sirikal to State House Globe roundabout ng'ato nigi title mare mabende okaw mnagodo loan e bank kendo yande lenyo gwere kanyo nitiere JKIA airport ka bath runway nitiere ng'ama nigi ekadek ei airport mamare ma en gi title kendo kaw godo loan e bank koro ng'isi ni weche mag logi nitie osiepewa mang'eny mobende wang'eyo mamoko bende winjowa nigi title mar lo to onge lo Nairobi ka adiere oboke to en godo en gi nyakwota ne moro mondike nyinge to kidhi no siem ni kuma lo nitie to lono jomoko no segede to no usne so ng'isi ni weche mag lo ok kata Nairobi kata mna Kisumo nitie weche mna kaka iwachono mabro dwaro video jay ni chieng' moro wamanye kata wakili moro kata land surveyor moro to wabigo de chenro ka to pim ne oganda wa nikech adira makende
ahinya Nairobi wakato ganda wa mahinyore nikech ing'eni sami wuok kaluo ni biro Nairobi ibro go kwano ting'ione in dala di e higa ok chop kata dwe achiel koro kanye mikawe kinde malach donge Nairobi ka koro ineno ka yot ni mondi many kamoro Nairobi ka minyiewe nyakwota ni moro an eighth ni moro mondi gere kar jot mari to nikech siso mar bedo gi karino iyudo ka ng'ato bro biro to convince ni nyiew loka to bro koni ni oganda mang'eny ni ka ubro lose karu to bedo ni mayot tadire makende bende ni nitie jowa ma jo black ma bende matima ng'owa ema nyuonda nyuolawa gini ohala ng'enye gi gin jowa VOJ adira mal kende nyaka wawach nikech dongo ng'e VOJ to ng'e Fred to ng'e to ang'e to kona ni bwana lo moro nitie ka bia chodo nu kwota ting'e ni ng'ama gusi ni kwota e boma ka 400 500 sani mani yudo ka yude fuong'ruok nikech maber teri mana milion kadhi mbele koro koyudo wakamano to go wiwa to miyo walo to karo boka gi otima ng'owa gine mna magiloso to broko ni weche wakili go kiki donje an gi ng'ata moro to bende kelo ni mna wuod luo moro to gigo godo mna wiso dira makende bende kata bed nwa kwer weche gi to nyaka wawachi ni wuot luo mang'eny bende nitiere weche black gi kendo Victor gima nyaka wamedie ka watieke nikech gima miyo karutho yetu wabiro twakie wach nikech en gima mulo jowa samine no wawuoyi ni nitiere jok ma ok chiem nitiere jok ma paro gi kiondko mako nikech mondo me Victor ng'ato ger ot machung' ok en gima yot to koro ineno ka ot ma samoro nyithindo oseng'eyo kaka dalagi iyudo ka koka iyudo oboke ni koro do chio ni idhi mukot manusu seng'eyo koro ok en gima yot en gima chalo tho en gima chalo tuo koro aparo ni en gima mbaka mapod nyaka obwa go malach nikech iyudo ka gigi mana kaka nwawachi kinde mokalo ntiere nyaka oboke mibi mi ok ji te ma onge oboke ntie bende nyaka jok man gi title deed to idonjo godo ni kichako gedo te ka ng'ato bochako duogo gi mare kata giweyo migedi matieki koro rochruok mantiere migawo mar lopa to ka naparo ni en tuo en kansa matut nikech bang' ka gisetimo gigi te to ng'ani ok ng'e ni samoro ng'ato no okawo samoro en jaduong' moro okawo omenda ne moro mar retirement emodhi oketie kacha kowacho ni afadhali ayud kama nyalo chuoye wiya koro iyudo ka gini ka koro masira ma kama ibiro nikech en masira tiyudo ka samoro donjo ne ng'ato mapek makata mana pressure iyudo ka oidho kuom ng'ato iyudo ka jomoko wito ngimagi e yo ma okare koro aparo ni machielo mabende nyaka ng'e ni ka pod ng'ato ko ogero kamoro gi kaluwore gik makoro waseneno gi to ber mondo mi koro kare nonro timie matut moloyo kaka nyocha itime ka malu moro amora ma onge oboke nikech samoro kata ambe kinya nyalo chiwo ni kama wabetie kae ma koro kara tiloso naloso oboke koro iwacho ni dhu ywaru e kot to ywaruok e kot cha bende gini en gima kawo thuolo malach omenda bende dhi gima dhi e kot bende ok ng'eyo kaka biro wa to gidogi bende ma Kenya ng'ato kong'eyo kaka ibiro yieng kes ni kon mane erokamano weche thoth kanya kwa Ramogi Jwang kendo wang'e ni wabiro gomba kama tuta ahinya kaka ng'ato nyalo yudo ratiro mar bedo gi lo kokalo kuom oboke mar lo obed gima waluongo ni compulsory acquisition obed kinyiewo obed ni nen lop wuonu moro koro nikech ne ondike nyinge kaka ng'ama wawacho ni en beneficiary mago te nitiere kendo wan gi geno ni wabiro gomba kama tuta ahinya gi okinde mopogore opogore to gima duong' ahinya ni gima dwa gunda deno ni due diligence ni teme mondo itim kapok ihedhri nyiewo kamoro nyaka Ramogi Jwang nikech tinde piny obiro mayore kaw kamano nyaka Ramogi Jwang ikruok ma ka kod kacha dhi nyime motelo ne penj ma chakore okinyi mano ma kawuono ni ndi nyaka Ramogi Jwang jopuonjre malawo na 1,000 dhi timo penj margi mar KCPE ka 1.2 dhi timo penj mar KPSEA kama dhi bedo giko mar penj mar KCPE penj mane ochak tim mwaka mar 85 wang'ena kaka weche osebedo ka chalo kalo koda ikruok mar penj e pacho ka walemonegi kata sani waselemonegi pod wamedo mana lemonegi ta wajiwo nyithindo mondo nyithindo bed motegno giket paro moro amora e pachgi giket aketa jip jatelo mar education osetemo matek mondo en be
oting mamalo kawuok kuom jatelo mane nosewewa mane nowuok e telo mokalo. Osetemo matek kendo ka wang'iyo alwora marwa waneno ka obila ikore kendo gin tayari mar dhi rito penj. Geche bende oseket piny madhi timo penj ka tero e skunde mopogore opogore. Wasije wakaanza kuingia katika mambo ambayo kidogo yanawatoa tena katika ile hali. Miaka 4 ni mingi ambayo wameweza kuandaliwa na kujiandaa. Kwa hivyo hivi vitu vya kama ni kuiba mitihani au kuingia katika madawa au kuingia katika maisha ya upotovu na wajihadhari na hayo. Mahali kuna hotspots tumeongeza security officers kuhakikisha kwamba we have a conducive environment for our candidates. Mana kamano Nyakwara Mogajwang mano en ikruok mar penj madhi nyime tinende Nyakwara Mogajwang yena moro benda kaw thuolo mar wako Rosin Obala. Rosin oyawore ndalo mang'eny. Oyawore warwaki ni machiegni. Ndalo mang'eny ahinya amor ka atwake show kendo aneno senior J Bonyo governor maonge portfolio nie bataka nyocha da wuothe matine pinje maoko lakini kore ndikora duogo. Erokamano. Wabona ahinya ka Nyasaye oriti miduogo maber kaka iduogo no. Agini jo loka kono ko ni gimoro ni kono. Mano nyaka nitie en mana ni koro kidhi yo ka Ukraine koma ji gore cha to ok inya yude gimoro. Onge ngano. Ingeni wacho ni nyocha iwuotho pinje maoko to jatend piny bende nyocha wuotho pinje maoko. To nyo duogo, tibendi duogo. Kara wuotho ni yandu dhi kure kode. An marane mar maendeleo, enti ngeno manyonu maendeleo. Karibu ahinya. Nyara yule benya kawachno ni orjo Migori moro olalo kokocha orwa moro lal miluongo no moshi koro samo nyalo beni romo kode paonde gi kone jo Migori ni to bende ok na chopo koma enti erokamano ahinya. Mana kar kanyo ne wasego ng'wech matin. Kawuono en odiochieng' masigana e Kenya kama ngima. Wasebedo kwano ka lokruok mar ariyo osebedo kitimo ne sekta mar somo e sirkal mokalo, sirkal manyien sani, kaachiel kod penj mogik mar jo klas 8 mar KCP ma bende chakore ayanga odiochieng' mano ma kawuono niendi. Owacho ni en turning point ne sekta mar education. En ang'o minyalo wacho kuom higni 38 mar penj mar KCPE ma kawuono chope giko mare? Ingeni VOJ ko wacho ni wadotimo reforms e sector mar education. Nitie gik mang'eny ma ji osebet ka wacho ni nitie nikech kata 844 igolo nikech ne wacho ni en more theoretical. To CBC kane biro to ne miyo nyithindo talanta ma ok ing'e ni nyathi nyaka dhi e klas matieki madhi nyaka klas 12 kokuneno na dieri osomo. Kora paro ni 844 ni kata kadhi nitie jok moko mosewacho ni king'iye to kata gi CBC dine bedini ne dhi mbele gi 844 ni nikech kata nitiere jonyuol mancho kawo nyithindgi oketo timo klas 8 dhi timo klas 8 nyithindo manche ni e klas 7 koro mano be nyisi ni nitiere kaka jonyuol be okoyie gi system mobiro manyien. Ting'eni pile pile ka dwa ni mondo ng'i ni to mane ma ginyalo timo ma ginyalo konyo godo nyithiwa. King'iyo CBC ni kata United Nations ineno ka dhire ka wacho ni sani onego beni waloko system mar education. CBC ni nyaka South Africa lakini kani neno kano okele e Kenya kae to nineno ka jok manotimo pilot project ne wacho ni mondo chak bedo rolled out higa mabiro to sirikal manokadho cha nochake. Koro ing'eni koro ka wadhi mbele ka koro wabro ne nikech mae ma koro dhi bedo penj mogik mar klas 8. Koro kwa setimo penj mogik ni manyiso ni higa mabiro ka kwanyalo ng'iyo ting'eni kata caption ineno joma notimo penj mokadho. Ing'eni ginok gigolo results kaka mar jo klas 8 kata mar jo klas 12. Ni neno kane nyiso nyithindo no dhi e skul kuonde ma gisome mondo dhi omigi ang'owa results. Koro paro ni bang' tok penj ma koro wadhi timo ni ka koro wabro ng'iyo mbele ni to reforms motimgi be nyithindwa embrace be education sector no en gima dhi konyo nyithiwa koso nitiere kendo reforms ma nyaka tim. Fred, lokruok kabiro nyako be gi ng'ikruok moro. Kuonde moko oneno kagima ichune, kuonde moko oneno kagima ok yot mondo donje wang'e.
to lokruok en gima koro nitiere kodwa. Jo klas 8 mogik matimo 844 ni kawuono. CBC ero koro chomwa tir. Onge dok chien. Mane dieri mar wach. Mane adieri Victor. Makbana ne lokruok kabiro to lokruok nyaka timne nonro. Mondo ming'eni to en ang'o manyalo tiyo. En ang'o manyalo tiyo e samo winjore to gi joma gino nyalo tiye. Adier makende ni CBC en gima ber kendo sam mar biro ne ncha noromo nikech mana kaka Rosi wache king'iyo system mokalo mar 844 nen system ma ne odwa keto maino mathoth kuom kalo penj ma ing'iyo success kata dhi maber mar nyathi kata mar ng'ato kuom penj monyalo kale rapim nen mana penj kende lakini kaka piny medo lokore king'iyo kaka piny medo lokore kata gi pinje mamoko ma ogoyo okang' malach machalo kaka China gini iyudo ka rang'iny mathoth kata pek mathoth iketo kuom nyalo mar ng'ato, iketo kuom mich mar ng'ato, iketo kuom ang'o ma ng'ato kech Victor waduto wanyalo kalo penj, wanyalo kalo kodi penj mar klas 8 kata mar 12 lakini nitiere gimoro manyalo timo ma samoro in ok inyal timo, nitiere mich moro manyalo bedo godo ma samoro je ok nyal bedo godo. Lakini nitiere bende kuma je nitiere gi mich moro nikech kaka ochwe obwongo mar dhano en ni Nyasaye omiyowa ability mopogore opogore. Mae mamiyo nitiere ng'at manyalo ringo matek to nitiere ng'at ma samoro nyalo ringo mos. Koro CBC ni ne biro mondo mi ong'i kaka nyalo empower talent mag jogi. King'iyo gi kaka piny sani developed yudo ka nitiere kit tije moko ma samoro system mokalo cha ne ok omiyo maino malach. King'iyo kata mana tije moko jok ma sani kore wacho ni chalo kaka plumbing, tije machalo tije mag lwedo, to gin tije mag lwedo madonjo gi lony masani. Koro magi gik mane miyo CBC ni ne biro. Victor, asechiwo garanyisi kinde duto ka kuom mfano wasewacho ga kuom inyalo yude gweng' samoro kama wantiere kidhi kata mana center maru kanyo tibiro ka nitiere rawera moro ma samoro no we school gi class 3. To kama we school ma gie class 3 ni nyathini nyalo loso redio mokethore kata mana simu mokethore. Masa moro japuonj kata mana lecturer gi PhD ma en godo ni samoro kimiye TV mokethore no gi gik mochame physics gite to en mana gi theory mar gigi. Koro magi mane miyo ne kapo nono talent ma kama inyalo bed identified kapod tin gi mich mopogore opogore. Mak mana ni keto gini e tim ema samoro koro chalo gima dwa bago sirikal. Mi koro dhi ochalo gimiluongo ni trial and error method. Kato dhi ochalo pata potea makoro igoyo ngingi ma nyithindo gi. Okang' mongirore manonego bed ni gini ibedo implemented e phases e okang' kokang' kae tineno ni mane motiyo to gima ok otiyo jogi dok chien kae to girekebisha ema samoro ne ok odonjo. Koro en gima nokel dichiel. To kako okele dichiel ni odhi obago nyithindo, obago jopuonj, obago bende sirikal. Mae mamiyo jopuonj mathoth kiloso godo ahinya ma handle JCC biro nyisi ni puonjruok ok osebedo malach, ok osebedo ka dhi mbele e okang' monego bed dhi puonj dhi godo mbele e wach mar CBC ni. Koro aparo ni nonego bed okang' kokang' Victor kikele gima nyien to piny owacho goyo break to giwacho ni ka waneno kama matiyo ma wawe ma wakao kae to ma wadhi godo mbele. But adiere ni okang' no gik monego bed ne CBC ni ne donji e pacho kae lakini kako donjo gi kako bedo implemented ema samoro nyao gi yom odwa wuoki. Senia ang'eyo ni Professor Munavu gi tim mare no wuotho mochoko paro mar oganda jo Kenya. Kana gomba kage Professor Chal Ngondo jatatije mar KICD kod PS machon mar Basic Education Dr. Julius Juan Chon ka sirikal manyien pok nodonjo. Ne gimano yangore ni ne gitimo nondo kuom pinje buora. Gichopo dwaro mar UNESCO mar biro gi kit somo manyien manyalo miyo Kenya bende opiem gi pinje mamoko. Makmani implementation kaka jowete osewacho ne nigi ng'ikruok mapek mokalo. Wachom kanye nikech kata mana Presidential Working Party on Education Reforms ni en bende nitie weche moko kwedo, weche moko tiwacho ni ber. Dang ni ponitiere sekta mar somo ka. Fredo wacho gimoro ka ni wendo ng'ao. Emo mineno ka gigi timore. Tadira makende en ni nosechopo kama koro kit somo ma ithurwa kane nyaka lokre. Inyalo paro chien kacha ka Professor Jacob Kaimenyi
ne jatend migao mar somo. To penjo manotim higa pani ne higa mar koken 2016 to 2017. Mani wacho ni nyithindo no kalo mna machiegni te. To nyithindo gi kano donje university to ng'eny gi courses mane gi kao ne gi dhi timo. Ne gi yudo ka tek negi. Mane kuma ne mbako chakore. Nikech mana kaka jowet na pimo ni 844 no keto mahino ahinya e kalu penj to gi yudo tich. Nikech kod donjo 1985 teki yudo ka lokruok mang'eny na timore sirikal to ne Kenya dwaro jotije mang'eny ji mane nyalo tiye sirikal. Emomiyo 844 ne successful ndalo cha. Nikech didi miwinje sikul kik ng'ato ng'ego pira malich ma ndalo ma jodhie games mag skul te ne miwere. To ka joduoge skul tiyudo ka japuonje jare no pira ti gonde. To kichope class to onge gima dilo. Mano ng'isi ni talent ne mar opira cha no kubed recognized ka mich ma en go manyatere kamoro. Didi manyathi jawer malich kabisa. To jopuonje kone ni wer to wera to kuma bro teri onge. So matek mondo idhi maranda. So matek idhi chianda, idhi luak, idhi ng'iya, idhi ramba. Nikech ning'iyo ni kisomo matek tidhi e school maber to chances mag dhi university kitiko university yudo tich ne nitie. To mana kaka jogi wacho en lokruok kobiro. To kithini gi ndekni nyaka timre nade? Nyaka bedie. To bende ok di bedie ni nitiere winjruok 100%. Ni ji koro hero gini te. Emomiyo sirikal kata bed ni nitiere ng'ikni moko, Uhuru Kenyatta sirikal mare no wacho ni CBC nyaka gichak timo implementation. Inyalo paro ka Amina Mohamed jatend migao mar somo. Kendo anyalo paro ni 2016 jatend piny ne onge. Ne noko. To kanye ma William Ruto ne graduate gi PhD mare University of Nairobi. Amina Mohamed emane ni koro ni ne dhi preside. Nyasi no chakore mna kar saa 5 nyasi mano nego chakre saa 2. Ka jatend piny Uhuru Kenyatta noduogo to luonga Amina Mohamed e bura. To kobudho matin Amina Mohamed otim nadi? Ogol. Nikech noduogo koyudo ka Amina Mohamed nosewacho na jofwambo ni en gi chich moko ni onge ikruok makare mar mondo CBC ni obed roll out. To kemogole to tere godo e sports. Kose kete sports to kore mikao godo Professor Magoha. Tiketo godo CS gi instructions maber ni gini nyaka timre. Nikech jatend piny bende man kinde no Uhuru Kenyatta ne penjo ni nyaka karango ibro rit nyaka karango ikruok bro bete nyaka karango. Emomiyo gini no chakre. So kata bedi ni mnitie mna ng'ikruok to wuodhe ni nyaka ne chakre. To pod bro kao higni kata mna par monde ka wabed gang'owa wabed gi chenro makare mar CBC. Kwayo makende en ji duto manitiere. Kik wabed gi tok matek ahinya ni koro gini ok ber, gini orach. Nyicha gombaka chieng tich abich na wan kamoro yo like kipya kamoro ni gobit go liel moro. Koro kwase liel to koro agombaka gi jowete wa moko mayeka. To ng'ato koni en kano somo ne pok no miega homework. En homework oneno gi nyathine matimo CBC. To mane momiyo iyudo ka nitie ka jonyuol mang'eny nikech ndalo mano watimo 844 gimora mora ma de tim ni time school. Emomiyo iyudo ka kichopo klas 7 tikoni ni koro in school nyaka idonje saa 12:30 okinyi. Tiwuok saa 12:30 odhiambo. Nikech idwa no findi gi somo mondo ikal penj. To masani tidwa ni nyathi imiyo mare school, japuonj timo kare, to janyuol bende timo ang'o? Timo kare. Nikech mich ma nyathi nigo
ok japuonj kende monego nene, kata in janyuol nyaki nene mondo ya appreciate ni nyathinani meche mare nitiere ang'o, nitiere ka. Koro ukonyoru mar bero mich mar nyathini. Ane momiyo kipenja tako ni CBC pod ber. Kata bede ni nodwa kele ng'wech to pod en ber. Kigombaka mana gi Professor Charles Ngondo jata tije KICD kaka iwacho. Ubro goni mbaka mi yie ni adiera gini ber. Ka ji te orwake, ma ji te oyie kode, ten gima bro loko kit ngimawa e Kenya ka e. Nikech king'iyo sani pesa ma Michael Olunga chamo, engineer, gopira mogoyo. Nyaka president. Bede ni otieka course ne mar engineering, ni koro yudo tich. Adiera ma kende okudo cham pesa mochame juma achiel. To nikech en gi talent mar opira. Opira gole oko. To king'iyo inda wuo Nyandari. Jinabi. Nyeche dio ne adika Malaika Festival. Pesa modao. Koro ineno gigi, nyisi ni ng'ama nigi mich. Nitie. To kata mna gima Fred wacho, sani kidhi pinje maoko, UK for example, gimiluongo ni plumber ni, giongego, gimanya. Nurses wadi masani dwaro no dhi UK. So CBC ni kubedo handled maber VOJ. Anan gadiera ni obro konya ahinya, to obende obro miyo nyithindo chako ng'iyo miche gi chon. En mna ni jopuonj nyaka rwake. Jopuonj wacho no miyo gi tich mang'eny. Jonyuol wante makoro waywake moloyo. Okoyot. Victor. Ladies first. Inge mana kaka senior wacho ni CBC ni ber. Hapa ni kamwane ne peken ni infrastructure serikal no koketo. Ngech kanye gima no nego beni chako mokongo ni skunde nyaka bede gi equipments midwaro te. Makoro ki roll out to nyithindo yudo kaka giche. Nkech ibo yudo nyathi mani Nairobi ka school ma intiere CBC ni nigi gimora mora. To kidhi dala kuchuchu idhi Okela kata kure kende idhi yudo ka nyithindo mani kuchoka. To kendo koro equipment no onge, infrastructure no onge. Mar ariyo en jopuonj. Serikal owacho ni gisendiko jopuonj mang'eny. Ting'eni kane ichako CBC tichako gi joma dwa puonje mokwongo. Koro manyiso ni jopuonj mane ntiere kanyaka bede ni gin jok mano olony mong'e maber CBC ni mawinje. Mar adek en koro ng'iyo kaka talent. Ing'eni pinje maoko kaka UK ginego ka en nyathi madwa go mpira. Ibro yudo kata i school kanyo ero kama nyathino tuge mpira. Rom mana gi jok matimo ang'o matugo Ronaldo gini. To in idwa yudo kae makata school nitiere makata pitch mitugeno onge. En kama obedo grab ma school no en kama this ma playground onge. Koro manyiso ni nyathini somo CBC. Lakini theory monego be notemo cha. Onge nikech nafas notimre nade onge. Koro magi gik manonego beni sirikal ng'iyo mokwongo mondo ka en roll out. Naneno ndalo moko Northeastern kuchi nyiso nyithindo nodhi nyiewo sufria orudi. Magi kuonde magen gi kia wach sufria. Ging'e gine karaya moko madongo mitedo gode e tie yien ka. Koro kinyiso nyathini dhi nyiewo sufria mondo irudi. Nyathi ma ja Nairobi ka neno sufria pile bro rudho. To nyathi ma kuchocho dhi rudho ni ang'o. Koro mane monego beni sirikal temo ng'iyo ni nyathi ma kamora amora e Kenya ka konde te onego beni yudo nafas maromre te. Ngech ka gitieko klas 8 no pod gidhi mana e secondary. Secondary kacha bonego beni ofil ni en nyathi Kenya. Ngech jok mineno roll out gi adieri to ber kata jo siasa go. Nyithindgi ok dhi CBC ni. Ng'eny gi somo oko sana. Nyaka nche CBC ni kane gineno shida mang'eny manitiere titero nyathini international. Koro ok bitim ang'o, ok tim loko. Koro nyathi maskini emitimo gini pig, emitest godo nito gini. Erokamano. Fred gane wiye kapokwa chikore kama chielo. Nyara wila jawacho ga wach moro. Ni ji te nyalo dhi sikul. Mana ni gimiya godo manyalo konyi mbele. Paro ni kai kama koro wach ni donjie. Wach nyara wila ni. Nikech system mokalo ni Victor
ne ji te nyalo dhi skul. Sani wane e thuolo mar graduation. Kendo jonyuol biro maiga ka higa, bedo ka graduations dhano mor, dhano biro, dhano ting'ore maberi malich mokalo. Kendo king'iyo kwan graduates ma Kenya golo higa ka higa. Mak mana ni yudo ka system ni rumo gi graduation ka kama koro economy marwa ogike. En ni tich onge. Tije onge. Ndalo mane ka ng'ato otieko university kata otieko college ni timi barua mitieko ni to se mi barua isebedo posted ndalo go koro onge mi dhano ni oko ka gi degree mathoth gi masters mathoth gi PhDs mathoth to gi onge tije moko bende gima ginyalo timo onge. Victor, ibiro yudo ka ng'ato dhi school motieko mani gi degree to kata mana application letter ok onyal ndiko nikech no puonje kaka ikalo page. Koro ka no puonje kaka ikalo penj, gimoro amora monyalo timo onge en otas cha ema en godo. To janyuol ge no dhi okale system kamano, mae momiyo gine nja no kelo weche makoro waneno sani maliekore mabende osebedo ka timore makelo kuo mag penj. Kelo pressure nikech kami gini ng'iyo godo en ni nyathi ng'ane oyudo ang'o. To gima dhi konye ngimane makiny to ni yudo ka onge. Koro mi Victor yudo ka system ni mana kaka jo osewacho en ni ne ok oket mise makare. Wawach ni kuom sani school moro mantiere e kor gweng' kucho oyudo ni nyathi makama nigi mich mar lendo. Ka pod en ja klas 3 kata en gi mich mar wer. Ang'o ma gitimie? Nonego bed ni ng'iyo ni to konwang' mich makama mar kuome. Bende school onego bed kata ni gin kata gi studio moko machakore kata mana e primary school. Machakore kata mana e secondary school. Ma nyathini ka oyud ni en gi mich mar ndiko. To chako mana ndiko gik moko machalo kamae. To ka en mich mare mar lendo kata mana e radio. Kata en gi mich mopogore opogore mantiere. Mae momiyo sinis kama koro CBC chakore goni. Wach mar competency. Samoro kodek chalo gi wach mar I mantiere IEBC cha. Mar independence cha. Iwinji to onge. Koro nyalo do ka odong mana gi BC based learning or whichever curriculum. Koro wach mar competence ni. Mae gima duong' to mana kaka Nyarayula wache katieko. Problem ma wan godo pacho ka en ni jok momi ting' mar keto policies marketo structures makamagi gin bende ok giyie kuom gigi. Mano kaka nja wawacho ndalo mokalo ni piny owacho ne ok ogeno ni El Nino biro. Kaka CBC ni bende ok giyie kuom emomiyo ok giter nyithindegi e sikundegi. Yudo ka gitero nyithindegi e private school, gitero nyithindegi e international schools, to mae modhi oket ne raia ni to ok giterie. Koro dhi ola nyithindo karombe e class magima dhi nyime kanyo onge. To king'iyo reforms kata maino mathoth mane ngire magowa no temo keto. Iro ka chalo gima gains mane wanwang'o ndalo ka wa reverse gi. Waringo kwa dok chien. Mae momiyo gima ne walosi kae mokalo Victor mogik. Kane duoko mar KCSE maiga mokalo no wuok. Nwabedo gi twak malich kae kaka wanene. Bang'e nyocha ni neno ka parliamentary committee maneno no wachni. Nyocha no yie kodwa. Ni rochruok gi kuo malach nyocha ne ntiere penj cha. To sani bende ma wawuoyni ka ne ng'iyo juma mokalo ni to wachore ni otese moko madwa chalo gi mak penj gi nye osechak mak godo jok mamoko. Koro mae igima ne watemo ringe ni inyalo bedo gotas lakini gima inyalo timo gotas no to onge. Erokamano. VOJ. Bero CBC ang'o gengri monego tim kipenja. Mokwongo CBC dwaro ji adek. Dwaro janyuol, dwaro nyathi, to dwaro japuonj. Wachak gi janyuol. Apani ochopo kinde ma janyuol nyaka koro yie ni gini to nitie. To gini nitie to nitiere part monego tim. Ma en ni nyako yude nafas odogod chon kate weekend ubed gi nyathine. Ong'iye ni to homework ni chalo nade. School itime ang'o. Ang'o giri midwaro. Nyathi bende nyaka e pache konye nikech ing'eni nitie mang'eny manyicha kama kore ka donjo grade 1 gi to ng'eyo. To maksani timo KPSEA gi to magin tiere junior secondary school gin akili gi mang'eny pod nitiere ang'owa 844. So nyaka bedie forum mar konyo nyithindo gi ng'eyo na ang'o midwaro kuom gi tok timo ang'owa tok tieko penj. Nikech moko kuom gi pod keto mna mahino mar kalo penj.
to kuom jopuonj ang'o monego tim. Kana dongo VOJ, baba na ne puonje Teachers Training College. Yes. To ng'enyne kane ji oloro sikul naneno gimoro ni timo ni in service. In service ni ne ni jopuonj mane pok oyudo tiegruok to ne puonjo. To ne ging'eny. Ne dhi e sikul ti puonjogi. Gima notim gi CBC notim TOT noket gimoro ni trainers of trainers mano kel jopuonj moko KICD to koro ni gine ma champions gidok e sikunde to gidhi timo ang'o gidhi konyo wetegi. Apani serikal onego dug gi in service. Ten in service specifically mana mar neno ni jopuonj oyudo tiegruok moromo mar CBC. Nyaneno ka Dr. Juan Julius Loso kor gi Nyarawela to nowacho ni japuonj manya puonjo kwano klas 8 pod nyalo puonjo kwano mar jo grade 6, grade 5 gi grade 7. Ber, lakini pach japuonj. Eno puonje mar kalo penj. Oko puonje mar mondo ni nyathini oyudo formulas mi puonjogi. Ginang'o. Nikech kane wan primary school VOJ, japuonjna mar kwano Mrs. Atieno Millicent, mano iluongo ni nyaki mare kaka ne mama na gire pake. Nomiyo waga gimoro ni speed test. Saturday gokinyi samwadhi school timiyo kwano 25 tutime within 30 minutes to dhi mark to mandi duoko nugo. Ne nodwa ng'eyo ni to bende wa internalize gik mose puonjo gi tatata bende ose mako. Magne kuma jopuonjo nego doge nikech ing'eni sani gen jopuonj gi magitimo en ni gitimo margi e class to modong gitimo ang'o gidhure homework. Didhi tiek gi janyuolni ana setieko kara. So in service ni bro konyo mondo oyawe wang' jopuonj mondo ging'e ni to CBC ni role wa en ang'o. En penj koso en nyithindo o master kata oyudo gik mwapuonjo gi ka en formula mar kwano. Ka en Kiswahili mithali gi. Ka en weche mag physical education. Bende nyathi odonjo ne mowinjo maber makata koko keti e penj. To sama en dala, sama en e ot, onyalo apply gigi mondo konygo dang'o janyuol. Erokamano. Ing'eni thothne ji penjo to ji somo nikech ang'o? Mondo iyud tich maber koso mondo iyaw pachi ine gik moko mopogore. Magi mosebedo ka chendo ga kabisa jomadongo. Nyarawela nyalo paro Professor Frederick Onyango Maseno. Ng'eno Onyango kano donjo Maseno to gima nowacho en ni en odwa ni Maseno olos job creators, not job seekers. Kaito Victor, gima chielo machak timore en ni ji dhano ka dhano Nyasaye omiyo mich. Mane gima nyaka wang'e. Sama ntiere ng'ato nigi lony korka kwano. Men kwano ni mowinjo. To ntiere ng'ato ma samoro en languages ni mowinjo. Mai mamiyo wido ka samoro nyathi moro mana kaka wachecha mechanic kuom ranyisi. King'iyo boma ma Nairobi kae jowacha oloso omenda maber sana gi weche mag mechanics. To samoro kipenjo kitibiro ka mechanic no nowenga na class 8 kata mana class 6. Koro dine bed ni ntiere kata mana engine mag geche morumo miyudo ka samoro nyathi kata nyithindi Victor king'iyo ot tibiro do ka nyathi moro en to pod en maja igariyo to ero wayagi wuoda matini do ka samoro geche gi mineno nyiewna gi osemake gi spana matindo gi noko chako gonyo tigari ni geche mag nyithindo ting'iyo nyathini to samoro manyako biwinjo ka penjo moko ma so inquisitive mineno nyathini ntiere. Koro magi monego bed ni gin gik ma jopuonj bende obedo empowered magi nyalo neno gigi mondo miyo kony nyithindo gi e ndalo gi mambele. Erokamano. Nyakoro mga jwang' biro kawo yore moro madundo kwa duogo gigi duto te biro mana gi ting mar pesa. Nyarawila J Bonyo kod governor oselero ni pek manyo nitiere enitiere kuonde moko mane serikal kokete mwandu. Tinende wan gi lokruok mar ma itimo weche mag somo mag mbalariany kanyakla kod mag secondary school kochakore higa manyien nyakon mga jwang' ka mbalariany osemana chakore katinende mbalariany mathoth ywak ni pogido pok mar pesa ma sirikal onego bed ni koro miyogi. Bagne gi dang'ni pod omako weche mag somo e siro maduong' maloko piny. Ka kamano kete mana ka saa 3 mar okinyi ma kawuono weche manyien adimbe Ramogi FM. Bang' kanyo genere kodwa e tielo machielo mar kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV.
ni how much iko hapo juu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487, then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Kisha matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church?
Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Na kamano nyakora mgajwang weche thoth kaendi wamora nyani oganda luo bende oro ote magika jowadwa anawe skule class 5 koro adwaro timo weche mechanic nikech apuonjora kuom ng'ato. Okay, mano gima ber ahinya. Nitie gimoro miluongo ni recognition of prior learning RPL ma bende aparo ni migepe mag sirikal moko osebedo kadhiro kata mana telo mar Azimia aparo ne gidhiro wachni mokalo ndalo mar campaign. Na somo gini ahinya nikech nitie osiepna moro mechanic en Ruiru ka loso kang'no ne to Nyasaye nogwedhe no somo nyaka class 6 kende 844 to kata kamano ner gimoro ne en gi garage mane mitoka kono puonjore mana e tiende to sani ka en panel beating electrical mar mitoka tetete ong'eyo maber kabisa, electrical system mar mitoka ong'eyo maber kabisa, to en gima opuonjore mana kuom neno gi timo kaka ner gino ne timo. Kora paro ni en wabro bedo gi chenro mar puonjo piny to RPL ne tiende nang'o tinyalo yudo boke ma koro yango tiji no nade koro kete mar Ramogi TV ka nikech mae kama ibro winje wach mora mora ma mulo ngima oganda jokanyanam. Anto 844 to ne berna kopim gi CBC ni kata kamano osebiro nyaka koro to wayie kode an Ken Raf marodi kopany Abdullah mar katito lokruok nyaka wayiego anamor gi somo masani ober nikech nyithindo nyiso mich mar ng'ato ka ng'ato nigo kendo manyalo konygi ngima gi makiny. Kaka wanene yawa ubedo nang'o kawuono kendo kaka wanene kare kuonde u mag bet cha ne waseng'iyo go uchako loke kendo amor kod jodalawa an Lazaro Obila from Homa Bay County. Ero kama na yenya ero kama no nga yenya kum oteka endi ero kama na nyabende Tom Dago ote marika ochop maber mokalo Peter Kokelo ero kama na yenya imbe yudo ote marika endi imbe ni dwaro ni jiwe pachi kalo koda weche mag penji madhi nyime kod weche mag CBC. Asante sana penjo gi weche ng'eny kande jomadongo weche gi duto biro mana kod ting garama mar CBC jonyuol ne ywak serikal sani bendo biro kod riekni ariyo. Achiel en mar siro somo mag sekondar. Nyochi winjo ka jomokalo chien nitiere paro moro manitiere mar mede matin nikech ngima bende omedore kata gima luongo ni inflation. Sikunde mag sekondar kokalo kuom riwruok mano mar Kesha ywak ni rito nyithindo e sikul otamogi nikech pesa ma kilwengo ma serikal golo. Serikal nobiro gi formula ni golo percent 50, 30 gi 20. Mano podo kobet nyaka kawuono. Suppliers ywak ni sikunde pok omiyo gi pesa. Wan kama tek ahinya. Kumachielo bende mbalariany. Funding moner serikal ochako loko paro kendo. Mokwongo wije na kaka jino wuoyo nyakora mngajwang. On Tuesday, we are going to hold a mass demonstration. And this one is to the Ministry of Education. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! This one is to the Ministry of Education. If you don't react, we are going to make you react. And we are going to act. Comrades, power! By Monday, if we don't see all the remaining finances reflected in our various institution accounts, we are going to take a very serious stand action full of vibrancy. We are going to walk in all of our streets and we are going to demonstrate. Comrades, power! For us, what we want is the government to listen to us as they incorporate this new funding model, at least to hear from us because we come from those universities and we know what is happening deep down the ground. Before you come up with other decisions, kindly engage relevant stakeholders. On Tuesday, what we saw on the headlines of one of the newspapers, that the high schools and the primary schools, the fee is going to be increased. We are not part and parcel of us. We'll stand with our parents because all of these are our sisters, they're our brothers. Comrades, peace! In order for students to be peaceful in the colleges and universities, there must be quality academic programs.
There must be lecturers who teach them available, and there must be nice accommodation facilities as well as the eating facilities. Research and innovation for the student need to be protected. You know, university is the hub of innovation. So that is an area that has been approved. And then lastly, the vice chancellors have approved unanimously, like this governance in terms of they need to put more effort in terms of building the student organization so that the voice of the student can be heard. Quality gi bedo universities gin centers of research biro mana kod pesa. Nyecha neno kanyo ka telo mag universities mopogore opogore bende ywak ni pesa gionge go. Wan kama tek ahinya. Senior. To gimomiyo wabedo kama tek VOJ en gima achiel kuom nyithindo ma mbalariany go wacho. En ni kapok itimo gimoro to involve stakeholders. To kiki involve gi ni dwamna ni gweth tik moro ni koro ne waloso kodgi. Yie iwinje pachgi. Ing'e ni kit somo oselokore ahinya. Inyalo paro ndalo mokalo somo e university ne nyalo bedo mayot. Nikech sirikal koa lore ga gulu mar help ne ng'iyo nyithindo kisetimo application ting'iyo ni kari chalo nade dala timi pesa tibedo godo e school. Mano ne yot nikech help emano mi mandate mar miyo nyithindo gi pesa. Koro nitie pesa mar help mane dhi e school fees mari to gi pesa mar help mane dhi e upkeep mari. To nikech piny bende oselokore, funding model ni nyaka nyalokre. Nikech iyudo kaka nyo koro omed namba madhi e university. Nikech kane Matiang'i jatend migawo mar somo no wacho ni ng'ata manigi C+ nyaka yudie nafas e mbalariany. Mane en gino maber mokalo. Ang'o manotimo mae? Mae notimore nikech king'iyo higni machien kochakore higa mar 98 universities no chako gimoro maniluongo ni parallel studies, self-sponsored SSP. Ka ne universities yude pesa mang'eny moloyo. Koro ne miyo chenro maggi ne dhi manywe, ne giyudo lecturers mang'eny, ne gigedo, ne ka nyithindo dwaro bus to giyudo, ka nyithindo dwaro the trip to gidhi. Koro pesa ne ng'eny e university. Kendi chak yudo kaka nomiyo universities no yawo branches gi mang'eny. Koro ne gin gi pesa. To kane koro wach ni ng'ata manigi C+ nyaka dhi, tiyudo ka koro nyithindo mang'eny mane nitiere B- gi C+ mane donje parallel. Koro yudo nafas. Koro emano expose gap mane sirikal nitiere godo manok mi universities pesa. Nikech university be nok kwagi. Nikech ka wageno no abro yudo siling $200,000 kuom sirikal kaka university, awach kaka orko university manantie Maseno. To wan gi self-sponsored student mamiyo wa $1,800,000 e higa. $200,000 ma sirikal ni okwadich go. Koro kwaluwe ktalu. To ka koro Matiang'i no biro gi lokruok gi, mo wacho ni jogi nyaka donje. Tiyudo ka chiro mane universities yude pesa janotimo ang'owa norumo. Kochako kone gini koro kit yawo branches manyo yawo mang'eny cha bi koro kunyal timo. Koro gik moko timo ang'owa ogore piny. Koro emiyudo ka koro duge universities wa mang'eny noyel. Gin gi gope mok ginyal nikech iyudo ka ni university mang'eny lecturers ok chuo. To kata kichuli tichuli kidam. Iyudo ka nitie programs mang'eny mane popular makoro sani ang'owa nyithindo ok dhiye. Koro lecturers manondiki ni puonjo gigi gin kanyo to gionge students, mokiyudo ka negi student achiel, mokiyudo ka negi students 2. Koro mane kuma chakruok mar gigi te nitiere. Ka model ni obiro, ober kaka sirikal wache. To sirikal wache to fuko sirikal ni nono. Sirikal onge pesa. Emomiyo universities koro ni kama tek nikech pesa mane giyudo kuom jo self-sponsored cha onge. Sirikal mano konegi ni nyaka ulok gini wabro miyo pesa yoni bende timang'o onge pesa. Koro mae momiyo universities yudore kama ber nikech models gi to beyo. But ginyalo mna tiyo ka pesa no nitie to pesa no ichiwo e samo winjore.
To kodeko kaka koro deko ni, to bedo matek nikech in gi nyithindo mano chik school fees, to sirkal pok otimo ang'o, pok ochulo negi school fees. University bende ok nyal chulo jopuonj nikech sirkal pok otimo ang'o, pok omiyogi part of the funding ma gidwaro. Koro gin kama tek moloyo. Emomiyo gini awacho kachako ni sami go mbaka ni, goe mbaka gi ji kidwa manyo pachgi, ok kidwa gwetho kamoro ni niloso kodgi. Nikech gigo mbaka gi jogi matut. To jogi doko negi nikech universities ema jomosomo nitiere. Kidwaro jok motimo economist malich, gintiere iye kan. Gintiere iye kan. Kidwaro jo finance, mabro kone ni fine, gini to ber. To kora aguch sirkal chalo nade. Gimiluongo ni timely transmission ne. En timely nade. Ni ka semester chakore kawuono tarik 30. Dwarore ni pesa no se donjo tarik 25. Pesa no se donjo university. Ok ni tarik 30 semester chakore, nyithindo nitie to pesa pod onge. To jomor no dhi ongi pesa ni bende kuma or giecha to pesa bende pod timo ang'o. Onge sirkal koni weuru wachok monde, weuru wachul londe monego wachulgi. So mane mamiyo gini bedie matek. Emomiyo ni neno ko bedo reviewed miwacho ni koro kata jonyuol manok onego bed ni chulo gimoro. Koro bro chulo. Nikech sirkal lwete ni nono. Onge. Kata giwuondre mlich machalo nadi to gionge go. Mane adira makende. There's no money. Bonyo ikete malita yenye ni sirikal lwete ni nono. Kino. Sini ngeni ne miwacho ga ni sirikal kende moyiene boro kata koonge pesa. Koro sani malwete ni nono dongo yene ya manyo pesa. To koro kumodwa dhi kweche ni temwase kweche makoro nyingwa richo kuro. No wachiro di Saudi Arabia ndalo dek mabiro ka. Ero kamano. Roslyn, wan kama teka yenyo. Ber gitego Kenya e weche somo nyaka bed gi pesa moromo. Jogi chiwo ultimatum ni kiny ok wang'e ni dhi bedo nade. Ting'eni VOJ sirikal ni kane campaign. Kane neno chata mane gigolo. Nitie mane gisign nyaka gi jo university. Mane sirikal ni owacho ni kane nitiere kamano mane obedo underfunded ne research gi innovation. Magi wacho ni ka gidonjo to mane kama focus dipete mokwongo mondo gine kaka giketo pesa nikech kata solutions mang'eny, shida mang'eny ma wantiere godo Kenya kae en nikech ok watim research mondo wang'i reality ma wantiere sani. Ing'eni Kenya kae miwacho ni nigi blueprints machakre nyaka higa mane Tomboya gi nogolo session of paper mar 1968. To iyudo ka documents gi pinje moko okawo, Malaysia geni okawo document gi moloso go blueprint mar economy gi. To Kenya ka to wan wasomo kwasetieko tikete shelf tiwacho ni koro mbuyo timang'owa omake kanyo. Kanye ma wantiere. Nikech kata sani mineno sirikal wacho ni gidwa biro gi model manyien. En model ma ne gisewuoyo gi jopiny ma giwinjo ni en gima ji nyalo koso bedo nang'o. Nikech ing'eni maendeleo mar piny teko mare en somo. Ka somo no onge, basic education ok nyathi oyudo malong'o. Modhi nyaka motieke mbalariany to onge gima timang'owa, onge gima konyore. Ka koro sani wacho ni model manyien gidwa ng'iyo ni ng'ama needy, vulnerable, extremely needy, very needy. Koro ka in mbalariany ang' ning'e nade ni ng'ane needy, ma vulnerable, ma very needy. Akia measures ma sirikal biro bedo godo matimo nade mang'iyo mano. To giwacho ni ka giyudo kamano to give me 53% funding mine up to 40. To janyuol ni be nyaka donje iye kae ket 7%. Koro nyisa ni kata nyithindo mane donjo ga mane yudo mana pesa help cha. To yudo kata kaka gimanyo tije matindo magi konyre go. Bro konyre nade. Nikech kata pinje maoko miyudo ga kata wan samoro ng'ato yudo scholarship odhi. Ing'eni ji konyre ga nikech university kanye bro ng'i manye tije moko minyalo ti konyri go. Idhi oko kuch idhi many tich minyalo nikech ing'eni an kana wuo kaka ne idho ndege no. Kaka ne idhiga. Onge pesa moro kendo mabro luwi dala koma ni wuoke nikech sani yudo ka no yudo uso puodho, samoro uso dhok, itimo koro matin momino. Kaka idwa dhi dak kuro ine mitima ng'owa. To koro sani to Kenya waka be koro idwa lokwa kaka pinje maoko go makoro kendo koro Kenya kae
olokre kendo koro somo en expensive. Nikech kama koro kineno model magiketo manyien kata ka endi ne giwacho ni kaka private university giwacho ni sirikal nomiyo gi bilion 13 e higni 6 mokadho. Mogik mane universities gi obedo audited ne 2018-2019. Ma ng'ato nyalo penjo adieri ni pes jopiny nyaka wang'e ni otigodo nade. Lakini kakoro ichiwo tiwacho ni makosa notimre kama, to koro makosa ni kaka notimre kama e kaka nyaka koro watimo ang'owa walos. Nitie joma dhi hinyre kae, mano ok en part of makosa manotimre ni, but koro udwa timo ang'o, udwa hinyogi. Pile wasebedo kawacho kae niya, king'i education system mane Kenya nitiere godo, en mar ni nyaka iyud karatas eka ndiki. Koro ka koro sani university education dobedo matek kamano, TVET be gitimo ang'owa, gidhi technical institutions bero gimedo pesa. Kara ja Kenya mok nyal, to bro chimo kanye. Ka ero thagre moteme e primary, motemo secondary besani ero pesi dhi gole, otemre matin otieko nyaka klas 12. Kosetieko to koro chimo kure. Nikech kata ka ndiko no be ok be ndike. Sani tinde kikawo gazette miyudo MyGov, kilendo tichako niya masters with 10 years experience. To in koro kata degree ne mapok itimo ang'o iyudo. Ang' ni yud nade masters nino gi 10 years experience. Temo mineno kata technical institutions gi jok dwa dhi nikech onge advertisement mar sirikal wipro winjo kondik niya nigi experience mar technical institution. Gichako ga gi degree gi masters gi PhD. Kata kineno jok mobedo shortlist chemro nacho to Kenya ni ji osomo malich na ng'ono. Iyudo mana masters, PhD, degree e mobedo shortlisted. Koro ng'amo dhi TVET no en chieng' mane mobro bedo gi nafasi mondo en bo yude tije gi nikech nyaka ng'ato chake kamoro. Kata jok manitiere kuonde gi king'iyo to ka ne gichako kamoro momiyo gichopo kama gintiere. Koro king'iyo model ni dhi nego universities, dhi nego satellite institutions. Niche yudo ka ng'at ma somo Maseno nigi satellite mabondo. Onya dhi some kuro. Ng'ama ni Moi University okochono ni nyaka bed Eldoret bro somo ka. To magi ne timre nikech module 2 mane sirikal oketo cha. Koro in kasa ni neno ka gocho ni kata private universities bro yudo mana pesa mar help. Ting'eni ma pesa mar help mibero gise nyone. Koro kobibedo kaka ne sirikal chudo chon. Koro wan kama tek ahinya kaka mbele kwe kaka wabro chimo. Irukamano. Choices have consequences. Victor, ingene loso kum sirikand William Ruto tek. Seche moko inyalo manyo ni chieng' moro bende dichiewe yudi gima ber minyalo wacho kum sirikand William Ruto to samoro tami. Dong na dhi manyo pesa mondo kelnwa. Koro mane momiyo gik moko ariyo ma sirikand ni timo maber. Kendo ginie gilony kendo kanyo tapani gitimo maber mak mana ni ok gin gik mane giketo e singo maggi. Achiel kuomgi mwabiro go wiye mogik bang'e en wuodhi e pinje maoko. Kanyo sirikal ni timie maber. Mar ariyo en medo ushuru. Mano kimiyogi tibiro to ka sirikal ni otimie maber mokayo. Ang'o momiyo wacho kama Victor? Gima miyo piny owacho kata king'iyo pinje mamoko pinje modongore momiyo yudo ka ushuru gini malo kaka ne gimedo gi entiere services monego beni piny owacho chiwo momiyo kata ka nengo mafuta dhi malo ushuru no dhi malo kata ka VAT ochopo 18% to ntiere gima ushuru ni dhi timo to ka koro nengo mauta odhi malo ka koro ushuru ni odhi malo magigole mar mafuta cha gigolo e 68% gitere 16%. Ticha kinyiso janyuol ni high school kata secondary school ma nyithindo dhiye bende pesa onge. Ma onge kaka head teachers, chul suppliers. Capitation be on time. Yes, ogioro omenda ni. Capitation tienda ni omenda monego bene sirikal biro madhine gicha ok chopi. Tipenjori ni kar ushuru michoko ni. Kopogore gi idho kod gi ndege ka jidhi oko. Gidhi kanye. Fred wan gi joma ichiro sara. Donge ni chulo gi osara kata cho service benitiere. Koro Victor, jok mane chulo gi, donge kata uru ncha chulo gi. Go osara manengo. Koro gima penjore ka momi neno
apimo gini kama en ni king'iyo kuma pek mar ngima odhiye atamalo mar omenda malach ma jogi osemedo kuom ushuru gi ne ok onego bed ni jo teachers pod ywak no omenda ok chopnegi ni capitation omenda monego bed ni piny owacho ornegi pod ok chopnegi kech koro mae mamiyi penjori to kare ng'eni Victor kimedo atamalo 8 e mafuta kende kata imedo mana siling achiel kende e mafuta matiyo odiochieng' achiel kende en omenda malach to ka kadonjo kono Victor king'iyo sekta mar education nyaka nyicha sirikand mar Kenya Kwanza ni donji to onge gima berie kata achiel minyalo kwan donge nyicho medo jopuonje Fred koro kimedo jopuonj to jopuonj gi ing'eni Victor konyo dino fuok manyo nitie tudri gi jopuonj mantiere e klas gi mondo winj gima jopuonj wacho Victor ing'eni japuonj motivation ma japuonj nigo sama en e klas miyo japuonj kako puonjo gino donjo mana kende to japuonj modenyo kata imiyo buk to ng'iyo mana nyithindo to wacho ni unu chanda kata wuone ugine be ok dwang'o ok nyal soro gimoro matin king'iyo juma ka juma ntinde jopuonj biro gi gimoro miluongo ni remedials remedials ni iyudo kotumo jonyuol moloyo kata mana fee to en nekech jopuonj odenyo gi motivation to gi mar exams michulo week ka week juma ka juma koro kechulo jopuonj gi kata kane omedo gi gimo medo gini to ok onego bed ni nwayudo gi jopuonj gi bende gin dhano japuonj bende nigi nyithindo mopuonjo japuonj bende nigi jok mategemea embe en dhano embe en gi nyithinde en gi jok mategemea koro miyo Victor king'iyo tichake yudo ni sirikand ni jopuonj ywak head teachers ywak mag secondary school no meda pok odonjo kendo king'iyo to gichiwo proposal kacha mondo mi gidhi gimed fee ka higa manyien ochopo dhi weyo janyuol kanye aparo ni kichaki duogo e gima senior jay to gi nyarawelo semulo e wach mar university education nyocha ka nang'iyo aput mar professor Munovecha Munave to naneno ka ntiere professors mang'eny mosepuonje mbalariany ma opogore pacho ka koting'o nyaka mbalariany ma Nairobi kaparo ni jogi nomigi mondo mi gilos yath madhi thiedho gi kendgi ng'ato mi thuolo ni mondo in milos yath mithiedhori godo to mi kaka ilos yadhni to koro kaka yadhni chak lokore ne gi kwiri kaka yadh iwuon mane gibiro godo lokore sum kuom gi giwegi koro dhiere ni to kare public participation mane giwuothe cha jok mane gisomo pachgi nyisi ni kare professors mag mbalariany gi bende gini ok okonyo nikech gine jok manyocha nonego bed ni gikonyo ker gikonyo president ma giwach ni wan to lipodwa ni en kama mak mana ni president emo ochweyo wiye ni mare ni ema nyaka ti dipo ni ng'ato ncha noketo risasi e wigi gi bunde kama sama ne gikelo lipod ni unless giwacho ni ng'ato nochiko bunde itgi ni nyaka gibiya gi sum nikech sum ni gine makoro gimadhe koro kane gikele to nyaka gimadhe amadha to mogik Victor king'iyo sani nikech senior jay oselero e weche mag omenda king'iyo tibiro yudo ka puonjruok e private universities ni piny maloyo public universities ang'eyo mbalariany makidhiye kuom sani ok adwa luongo nyinge tidhi yudo ka tuition mar semester and 52,000 per semester. Kidhi e mbalariany machielo mar piny owacho kendo mane boma ka tidhi ka gimedo gino ma en 120 to wang'iyo pile ni kata mana e high school kata mana e kuonde mamoko gi kidhi kata mana e secondary school tibiro do ka private schools nengo gini malo maloyo public ere kaka public ni makoro nyodhi omedo gini malo ang'o ma gitimo ma koro gidwa timo manyocha ne ok gitim gima duong' mantiere ka ni telo marach bendo kwako mbalarianywa gi mibadhi bendo kwako mbalarianywa gi nyineno gima notimore Masai Mara kocha noduogo nyona motim kama mibido ka priorities mag mbalariany gi ok odhi e gige mag research yudo ka gin gosigo maduong' mar osara maduong' ma ng'ato kosebedo vice chancellor to dhi omo jogwengi te odwano dhi okel madwa biro chiemo ka but king'iyo value ma jogi medo university ka
e staff magin godo gi wage bill gi kech king'iyo tibiro yudo ka wage bill mar universities gi ema inyogi malach mai momiyo IMF to kod migepe mamoko nchaso gene giduok kwan jok kidwa ng'ine ng'at moro amora matiye mbalariany ni mopogore gi jok mapuonjo mopogore gi lecturers tibiro yudo ka kata lecturers yudo omenda matin moloyo omenda madhi adhiya e gik mamoko mabende samoro ok kelo omenda ne universities. Erokamano. VOJ, kama wacho ni kit telo manie universities kanyo bende adiera nitie mathoth. King'iyo gima timore university ma Nairobi kasa ma vice chancellor yande owacho no dhi e yueyo to dala de kuchako duogo koro bende tungni aina. Professor Frederick Onyango Ngao nyasaye oket chunye kuom ber kano donjo Maseno higa mar 2001 ongo ni professor ma piwa physics ji nok dware ibendi ng'eyo ji nok dwaro nyaka to tok higni adek dhano noyie gi gino mano Onyango timo noloko Maseno to gimomiyo Onyango noloko Maseno en nikech kano donjo Maseno ne chalo club lecturers ok puonji students ok yud gik monego giyudi to no koni gimomiyo lecturers unka gin student no prioritize students gero hostels ogero lecture halls nikech kano donjo Maseno mbaka moro gore ni jok mane puonjo Maseno ndalogo no seketo pesa moro ne gidwa gero club e university mama kuti ndalo cha makuti ya maneli katika de kemu atido kama makuti niti koro ne gidwa gero makuti moro Maseno moko ni okunyal gero makuti nudu abudhe to puonjo to nyithindo gi moko someti e yen Maseno ni someti e yen wan tie classes motimeti e yen no gero classes to gero hostels ma nyithindo ochako winjo maber morieyo bas bende sweji kiwuok morieyo lecturers moko negi okinyal puonje university kionge PhD kendo moko noko negadi koko tami to ng'ade chiel idhi puonj Maseno school kanye miromo rigo koro ng'eny gi bende notimo ang'owa nodhi mo upgrade moyudo PhD margi emomiyo katelo mar mbalariany bende ok ber tiyudo ka kora chiedhe nade magiyudo gi nikech king'iyo wach research masane giwechoge anyalo wacho ni ndalo mano Onyango nitie Maseno nitie pesa mang'eny mane wuok pinje maoko mane biro fund research to pesa ni kobiro to kotima research ni kende nitiere gik moko modonje koro kwa nyalo loko telo mag universities watu brokonyo kabisa nikech ibedo ng'ama forward thinking ming'eni to kanya gi kanya university ni ipuonje yes to hala bende watim tibro yudo ka nitiere yot moro makta pesa serikal ni obira medo maunu godo tayari so telo bende nyaka lokre Yase omed kele chuny Professor Kamokwe noloko Maseno nolokore kama ohala no bedo maber mokalo yaro iliparo fiber optic wachako neno winjo wachne Maseno 2003 gere Maseno ngene mane every course nen with IT fiber optic matinde ka serikal ochako wacho 2008 2009 unene chon Maseno nochako kitu nikech nen forward thinking no paro mbele so research telo mar mbalariany bende nyaka lokre okubeda beda ni koroni an VC an DVC oseketa kora rito nyichi neno kata king'iyo musache mag jo tend mbalariany nyichi neno ka more pinye luo vice chancellor chamo mna $2 million to mbalariany ma en godo to kata jok mose gole mamuo winji kata graduate podi tido ka en to miye pesa mang'eny to mano ok bed reflected in management ma university so gigo nyaka ng'i eka brokonyo en collective responsibility university otim mare serikal bende otim mare odogi radical changes nyaka tim e post secondary education to be appointments bukone ko bed ni gin wede ji jomong'e ng'amo qualify oyud tich Victor nitie mbalariany mang'eny kidonje sani kata samo wawuoyeni to kidonja e reception mbalariany to ni Nairobi ka to kidonja e reception to en oganda achiel ma meeting mitimo en oganda achiel gimoro amora mitimo eno gimoro nyaka meeting gitayo gi dhogi to en a public university kata obed na private university koro idwa nyisa ni to
ere paro matut madhi wuok kuom jogi nikech gimoro amora ginene rang'iny margi mar gi dhogi gi kaka ginene. Koro magi gik momi neno okelo yom e somb mbalariany ma koro neno kata mana chumbi ma somb mbalariany ni godo. Koro dhi rumo nikech gima duong' en ni koro ing'iye kaka ohala. The moment ma giseng'iyo ohala giweyo research mano ma eco function mar mbalariany. Tinde onge research madhi mbele mbalariany en ohala gi tenda mbalariany dwa gero building mane tenda mane maduoka to ng'atwa mane man kanyo miyudo kar toni owuok nyaka e log tich mar piny owacho maduong' momiyo gidwa ng'eni to ng'at mane moket kanyo ni paro ndalo mane ywaruok ne ntiere Moi University kane Professor Iro ter kanyo manyalo paro wan gi Interregional Peace Network kanye wadhi kanyo ma ntiere chenro mane wachako mane Beyond Tribe One Nation mane ochuno mondo wadhi owuo gi nyithindo mondo mi ging'e ni kata odoko gini entie ka to ma en mbalariany mantiere piny Kenya ni nene gi wang' mar bedo jaluo tineno lokruok mar ariya ma Professor Iro duogo timo Daystar University koro gi professors mamoko kata gi jotelo mamoko gimiluongo ni competency ni ma wachako godo cha mache gima onge koro ing'iyo gik moko gangolo mar oganda ma kuma ng'ato ae ma ok odewo kata mbalariany ni loso omenda kata ok loso omenda. Erokamano. Nyakurengo jong' weche thoth dwaro marwa maduong' ahinya en siro weche mag somo nikech mane